Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. En tarik 1 Disemba 2022 ma en odiochieng' mwaingoga odiochieng' mag kute mag ayaki kata jogo mosekalo e chenro mopogore opogore mag bedo kod kute mag ayaki. Kisungu dendo ni World AIDS Day. Mata e chenro ni en Ruth Otieno keda duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa. Antiere gi mor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel kata doko ni wachako chenro molewo matin watimo mos makende machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth, kendo erokamano ne jogo duto ma winjowa kawuono chieng' mar World AIDS Day. Chieng' ma wahingo kwaparo godo weche mag ayaki, kute mag ayaki, kendo en chieng' man gi umuhimu kabisa nikech ma achiel kuom tuoche mosebedo ka chandowa kuom koro thuolo mokalo higni 20. Gi nyinga an Dr. Jora Kiro, an wuod Gwasi, gisani atiyo e Stalma Avenue Kisumu kae. An gi lony weche mag tuoche malandore kata mangima wadendo ni infectious diseases, kendo amor sana mondo abed kodwa e studio kawuono kendo wago mbaka kuhusu weche madhigi motenore gi weche mag kute mag ayaki. Erokamano ahinya Dr. Jo, amor ga mar bedo kodi. Ipani ang'o momiyo ber kaka Ramogi TV penj laktar kawuono wakawo odiochieng' ni mondo mi wan bende wahinge kata wabed kode kanyakla kod ogandawa. Gimomiyo en gima nyaka wakaw kod pek ma wakawe godo ni? Gimomiyo ma en gima watimo maber kendo en gima ong'endo bed ni en chieng' ma ji timone a lot of reminder en nikech tuo mar kute mag ayaki en achiel kuom tuoche mosechandowa e piny mar Luo sana kipimo gi pinje modong' e pinywa ma Kenya ka. Tuo mar ayaki osebedo ka kelo ne ji shida mathoth e pinywa mar Luo, kendo en achiel kuom tuoche ma nyaka wamed puonjo jopiny mondo jopiny ong'e kaka ginyalo medo geng'e kendo kaka wanyalo medo ritore ne jogo man gi tuoni. Kendo king'iyo ibo neno ni ka ing'iyo ndalo mokalo kendo wachak wapimo gi sani, iyudo ni tuo mar ayaki en achiel kuom tuoche ma okenge osego mang'eny ma konyo mondo wageng' kwiri mar tuoni kendo jomed onyal dak kode jogo man kode mar thuolo mang'eny. Omiyo en tuo ma muhimu ka wamedo go mbaka kuome mondo ji ong'e kaka ginyalo dak, jomed ritore kendo jogo be maonge gi tuoni kik gam tuoni mondo gidag e yo makare. Mamano emomiyo kaka penj laktar wan bende nyaka wabed kanyakla kod piny mangima mondo mwahingo odiochieng' ma kama. Daktari, kuom higni 2 mosekalo wasebedo kod chandruoge mopogore opogore kaka oganda jo Kenya kapok wadonje kwan kata statistics kuma wantiere e kedo kod tuo mar ayaki. To e higni 2 mokalo dire mane wantiere kod midhusi mar corona wasebedo kod weche mang'eny mokalo pachoka. Mano keto wakanye e kedo kod tuo mar ayaki? Aparo ni ka wang'iye wanyalo nene tindiriyo ni nitiere kaka tuo mar corona okonyo e this fight mar tuo mar ayaki nikech omiyo ji oneno ni ka ji oketo gimoro, ji oketo pachgi kendo oketo pesa oket kochomo kanyo kendo ji oketo mijing'o mar manyo timo research mar tuo machando ji, okenge nyal go e yo ma haraka. Ing'eni tuo mar ayaki kanodonjo inyalo neno ni ng'enyne ne nitiere e pinywa e continent mar Afrika kaka koro piny mar Kenya ka kendo Kenya e pinywa mar Luo. To tuo mar corona nolandore e piny mangima kendo ne teko ne ng'eny e pinje te. Tino ka ji noketo research mang'eny, pesa noket mang'eny mondo ji omany vaccine kendo ji omany yath manyalo konyo tuoni. Koro gimano oparo ne ji ni kata mana tuo mar ayaki bende ka piny mangima waketo paro kendo achiel kuom ranyisi mar ni tuoni pok owil go kendo pod ji oketo ne mijing'o mar temo mondo waked kode en through this World AIDS Day, ni wanyalo medo goyo okang' mang'eny mar konyo kendo mar tieko tuo mar ayaki ma en pandemic mosebudho nikech kaka corona ne en pandemic to HIV en pandemic mosebedo kodwa higni mokalo 20. Omiyo en gimoro ma nyaka odiochieng' ma kawuono kama miyo waparo ni ka corona ne wakedo go kendo bang' higni 2 wanyalo contain kendo kare ka ji dang' ket mijing'o kendo jo keto teko mar kedo gi tuo mar ayaki ni bende wanyalo medo loye. To gi komachielo binyalo wacho ni nohinyo tuo mar ayaki nikech sama ne tuo mar corona landore mang'eny ji nolorore udi, biashara ne ok ber, weche mag tich nodok chien kendo iyudo ni
yudo yath mag kute mag ayaki nodok chien. Omiyo nitie ji mang'eny manokoso yedhegi, nitie jo mang'eny ma pengine ne nigi oyudo gamo tuoni manyien manoko fweny chon, miyudo ni ne diagnosis ne ok timre maber. Koro sama ne piny oketo mahino e wech mar corona bi mano be nodok chien ni yath ne ok yudre mayot. Kedo ji be nok kawa nikech ji nolorore mang'eny. Ji nolorore yot, koro nok yudre be mayot kata ne jogo mane dwaro ni mondo giti gi yath. Koro mano nodwoko chien teko mar kedo gi tuo mar ayaki ni. To gima duong' ma to apedo lando ni kaka ji nokedo gi lweny mar corona ni e kaka mijing'o ng'eno bedo e kedo gi tuo mar kute mar ayaki, nikech mano nyisowa ni ka waketo sinani to wanyalo kedo gi pandemic ni ma en be orumo. Kama wantiere Dr. Joe, kawuono waingo odiochieng' ayaki e piny mangima. Okinyiso ni statistics chalo nade kata doko ni wabedo kod chenro modwa chalo kama tich adek, tich ariyo, to okinyiso ni kaka piny, kaka oganda wantiere kanye kotenore kod kwan mag new infections, mago gin jogo mag kute manyien, kotenore kod yedhe mag muonyo yath e yo makare, kotenore kod mother to child kod gik makamago. Erokamano Ruth. Kwadonjo statistics mar kedo gi tuoni, apani achiel kuom gigo maber en ni e pinywa ma Kenya kwa jumla jogo mangi tuo mar ayaki osedok chien. Atamalo mar jogo osedok chien kendo tinde iwacho ni osechopo atamalo 4.3 mago jogo modak gi kute mag ayaki ni modok chien, nikech chon ne atamalo 7.5 e piny ma Kenya. To e piny mar Luowa to atamalo ni pod ni malo, nikech kipimo for example county ma Homa Bay iwacho ni atamalo nyalo chopo 9 mar jogo modak gi kute mag ayaki. Mano ng'eny kipimo gi average mar Kenya, nikech atamalo 4 kipimo gi atamalo 19 mano en pogruok maduong'. Kendo kiduogo kata counties modong' e counties mag Luoka pod iyudo ni atamalo no ni malo, waingo national average counties wate. Ibo yudo ni kaka county ma Kisumu yudo ni average maybe en 7 ing'iyo kaka county man piny mogik, maybe county kaka ma Migori ibo yudo ni en 13. Mago te pod ni malo mar atamalo mantiere piny Kenya mangima ma en tinde en about atamalo 4. Koro gikanyo nyalo wacho ni wantiere gi progress e piny Kenya, to ntiere chorruok, ji omedo chorore maber e piny mar Kenya, lakini e gwengewa ka to pod wan gi tich mong'endo tire mondo wan be wamed go okang' kaka Kenya mangima goyo okang'. Mar ariyo, king'iyo jogo magamo kute mag ayaki manyien, iyudo ni gin jogo jomatindo, kendo iwacho ni atamalo 60 mar jogo ma iyudo ni kutegi odonjo kuomgi gin nyiri matindo manie kind higa 15 gi higni 24. Mano bende ng'eni bedo gima ong'endo bed ni miyowa penjo kendo miyowa bedo gi wasiwasi, nikech mage mine ma dhi bedo gi nyithindo, mage joma tindo mong'endo bed ni gine the future, gine the future, gine bedo ndalo manyime mar ogandawa. Omiyo ka joma tinde magamo kutegi, mano bedo gino marach kendo gino mong'endo bed ni jikete paro mondo wanyal medo konyo mondo kanyo be wageng'e kama weakness no nitie. Koro mane kaka statistics gintiere gisani e pinywa mar Kenya ka gi counties wa mag Luo Nyanza, kendo aparo ni ong'endo wamed go okang' mondo wamed kedo matek gi kute ni nyaka orum. Ilero maber mokalo ni kaka oganda jo Kenya to nitiere pogruok kendo wadhi maber mokalo, to mak mana ni kwa dhi gengwe makaluo to nitiere kaka gimoro ok dhi maber ahinya, nikech kod atamalo 17 kod atamalo 4 ang'o matimore e gwengewa mag kaluo. Ipimonwa kaka Homa Bay kende, ukang'eyo ni Siaya chal nade, ukang'eyo ni Migori chal nade, Kisumu kama wantiere ni ukang'eyo ni chal nade, mana kinyalo pimonwa machuok. Koro iyudo ni counties wa 4 go gite gintiere kind atamalo 19 nyaka atamalo 13. Ka research manotim mogik nyiso ni Homa Bay mane ni malo gi atamalo 19, nitie atamalo 17, atamalo 15 gi atamalo 13. Gima duong' ni e counties wa 4 gite wan malo nyadidi adek ne average mar Kenya mangima. Omiyo counties wa gite pod wan gi lweny mong'endo wamed goyo mar kedo gi kutegi, nikech pod wan malo mar average ma Kenya mangima.
19, 17, 15 gi 13. Mana kaka iwacho no. Dibede ni ang'o matimore counties wagi momiyo pod momiyo okatodo konyo oganda jo Kenya sudo to wan kaka oganda pod ok wadhi maber ahinya kedo kod kute mag ayaki. Koro mano bende nolandi ka ne timo research ni ang'o manyalo bedo ni ne miyo pod wan chien e wechegi. Achiel kuom gigo mane obedo mano wachi ni nyalo bedo ni kelo wach ni en ni wan gi weche mag teenage pregnancy kata nyiri matindo magamo ich, nikech mano nyisi ni magi joma ne riwruok mar joma chuo gi joma mine to giti gi protection. Koro mano en achiel kuom gigo mamiyo pod wan malo e weche mag atamalo mag kute mag ayaki e gwenge ma Nyanza ka. Mar ariyo en gima waluongo ni lwenje mantiere kind chwech, waluongo ni gender based violence, nikech iyudo ni pod elu Nyanza pod nigi paro moro mar jigore nyiri onge gi rights kata ji ok nyal chung mondo wach ni ma ok gima dwaro mai gima ok nyal accept. Koro iyudo ni nikech that right pod onge, kendo mano be miyo tuoni pod landore sana e gwenge mag Nyanza ka. Mar adek en weche mag dok chien e weche mag yuto. Jogo ma yuto gi tin nyalo do ni iyudo ni nitiere gik mang'eny magidonjore ma samoro de ok gidonje nyaka kwadonje nyaka weche mag chode. Kech mano iyudo ni samoro ng'ato onge gi kako nyalo, koro donje weche mag chode mondo omany go kata mwandu, kata iyudo ni en nyako matin to weche mag pesa otame, koro iyudo ng'at moro nyalo wuonde mayot gi weche mag pesa mondo odonjre weche manyalo miyo ogam kute mag ayaki gi. Kasto mogik bende en weche mag jonyuol ma oweyo nyithindo ma ok orito nyithindgi maber. Koro iyudo ni nyithindo dak adaka kendgi, onge ng'ama ng'iyogi, onge ng'ama miyogi mawaidha, onge ng'ama miyogi, onge ng'ama luwogi mondo opimnegi gik manyalo kelo negi rach. Koro mago te koriw tiyudo ni e gwenge ma Nyanza ka pod wan chien e weche go emomiyo samoro pod waywa goro e weche mag kedo gi kute mag ayaki gi. Apa ni kanyo tanyalo sirora kodi daktari, nikech adier kaka oganda nitiere kaka wadwuok mondo mi wamenye ma wil kod tijwa mokwongo mar bedo jonyuol kata mar bedo jorit, nikech samoro in jarit mar nyithindo to nitiere kaka wadich wan absentee parents. Idwa ni mondo mi manyi, idwa ni tim achiel ariyo adek, to seche mwatimo mani to nitiere fuok moro mwaketo kamoro ma wayudo ka nyithindo koro ni thuolo, nikech kwan mar joma tindo magamo kute mag ayaki ni malo mokalo kotenore kod kaka ipimo no. Kata e weche mag nweng'o gi to kang'e ni wabotim ang'o mondo mi wa improve kata watemie dhi maber kata matin mondo mi mato bende waduoke e piny kik kute gi med landore nikech waonge kod nweng'o maber. Apani en ni nyaka waketa ni gigote watimo riat. Onge moro ni ma atima mawe. Koro iketa mahino e weche gote. Samitimo menyo ni wach mar rito nyithindi, wach mar rito reka ka oganda, wach mar miyore mawaidha. Ntiere wer moro manawinyi mane wacho ni ne pinyo masani nti jomadongo tinde ok puonjo matindo. Mano nyaka odhi nyime. Pod jomadongo ong'eyo ni mano en achiel kuom gigo magin responsibility ni nyaka omed puonjo jomatindo kata odich marom nade. Mano be itimo. Koro gigi nyaka watim gi riat, nikech weche mag nweng'o kendo weche mag menyo gi yuto gi mago be gik manyaka dhi nyime, nikech otherwise onge kaka ibiro timo. Onge kata kaka iborito nyithindo gi. Daktari, wang'eyo ni weche mag pimo, nikech kawuono en tarik achiel to wang'iyo yore mopogore opogore manyalo kedo godo mondo waduok kwani piny, mondo wang'e ni kaka oganda nyalo bedo kod ngima makare kata kapo ni nitiere kod kute mag ayaki kaka inyalo dak kod kwe. Okipimnwa ni weche mag pimo gimomiyo ber ga kikete maino ng'eyo chalni kaka kawuono en tarik achiel. Medo paro ne ji ni ber king'eyo chalni. Weche mag ng'eyo chalgi adwa ni mondo mwamule ne matin, weche mag HIV testing. Gima ber ni sirikal mar Kenya oseketo ni pimo tuo mar kute mag ayaki ni en gima yot. Kidhi e hospital moro mar sirikal en achiel kuom gigo ma ibiro mi maonge chudo. Ichopo ni to kiyie titimo ni testing. Omiyo ng'ata madwaro ng'eyo hali mare mar kute mag ayaki ok en gima tek, en gima inyalo timo mayot kendo ing'e hali mari. Gimomiyo gima muhimu en nikech ka ng'ato ng'eyo tuo mar ni dipo ni en gi tuoni ting'eyo chon. Achiel, ibiro mi yath mondo kinga mar dendi kik dog chien.
omiyo weche ma complications ma ji bedogo kata yudo ni ng'ato dhi bedo matuo ahinya kata ng'ato chako gamo tuoche kaka TB dok chien. Omiyo jogo mong'eyo ni gin gi tuo mar ayaki chon kaka kowagame dak ngima maber kendo ngima malach. Mar ariyo bende ka ng'ato ng'eyo kendo chako tiyo gi yath to koro tuo ni ok landre ne joma moko, nikech ka itiyo gi yath kendo kute mag ayaki oduok chien ma koro ok ginyal nenore e remo sama ipimo gi remo, to ma ng'at mok nyal lando tuo ni ne ng'at machielo. Jogo ma lando tuo gin jogo ma ok nie yath, ema koriwore gi ng'at machielo to ng'ano be nyalo gamo tuo ire. Kata ka en ng'ama miyo, ka en gi nyathi to en gi kute mag ayaki to onge yath, konyalo lando tuo ni koa kuom ng'ama miyo kadhi kuom nyathi. To gitinde nikech ji omedo testing ni, serikal okete kata mine man gi ich yudo ni itimo negi testing mang'eny sana ka gidhi e clinic. Omiyo kata mana gamo tuo ka kuom ng'ama miyo kadhi kuom nyithindo osedok chien e pinywa mar Kenya ka. Emomiyo wach mar testing ni en gima muhimu mondo ji odag maber jogo man gi tuo ni, kendo lando mar tuo mar kute mag ayaki ni be odog chien. Wantiere gimoro be masani inyalo nyiewe ute mag yath, kit ma inyalo timo godo self testing. Awinjo ka thoth lakteche wacho ni kapo nono ni okidwa mondo mi dhi e osiptal tinyalo nyiewo kit mondo mi itim godo pim in owuon. Ni sani nyisi nyaka kinyalo timo pim in owuon mondo mi ng'e chalni, nikech koking'eyo chalni te mang' no ketie e thuolo mag gamo tuoche mopogore opogore, nikech kute mag ayaki odhi to kedo kod immunity, koro tuoche mang'eny nyalo donjo. Mulna ber kata rach mar self testing? En mana gi ber lilo Ruth. En gi ber lilo, onge gi rach. Onge rach, nikech en gima miyo yot bedo, kendo ng'ato nyalo time in confidence. Kedwa time kendi maonge ng'at machielo mong'eyo ni timo test ni, kendo inyalo time di mang'eny kaka inyalo gombo time. So self testing en gima waluongo ni rapid kits. En gima itimo kendo gi dakika 3 inyalo neno result. Koro ipimo ni kaka inyalo elewa gino sama ikawo rembi iketo e kit ni result mane mowuok. To gima ong'endo ji opar ma muhimu ka ni kopo ni test ni timo to positive, to nyaka idhi osiptal mondo obed confirmed, nikech rapid tests gi waluongo gi ni screening test. Matiende ni gin gik ma ng'ato timo mana mar juju to mondo ing'e kamili ni tuo nitie koso onge, to en e kiwango mane. Kopo ni test ni timo tiyudo ka owuok ni en positive, to nyaka idhi osiptal mondo koro tim ni test makamili mitimo mana e osiptal. En penj laktar biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumo. Wahingo odiochieng ayaki e piny mangima, wadendo ni World AIDS Day, kendo wantiere kod Dr. Joe. Owacho kacha ni gima duong' en ng'eyo chal ni mondo biponono ni intiere kod kute mag ayaki tichako keti yath mondo ngima ni obed maber. Kata kamano, kaponono ni ok oyudi godo, bende ibiro puonji kaka inyalo ritori e yo makare. To leronwa kacha bende ni ber ka inyiewo kata kit mondo mi in owuon itim pim mondo mi ing'e kaka chal. Dakika 3 kende tiseyudo duoko. Wakawo yweyo waduogo bang' thuolo machuok, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Nyatina mahera inya marita gayot kai tapki. Nyatina ngimana. Nyatina mamia gateko ema koro sani wuoke ot kai. Bihan in gimi dwaro ni onge koro kaka nyalo dok chien. Okidwara ka. Yawa nyathina kare nidhi kanye. Dongi neno. In nyaka ni wuok ka jodala ni okethre te. Asai ni mondo in ing'uon na thapki mogik. Kok kamano ting'uon na nikech nyathiwa thapki.
Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Poch giero kamano ni Nyasaye kuom kelo wa mabor kaka Ramogi TV. Kama koro warwako higa achiel. Jumapil, Bishop Dr. Washington Ogonyongede biro kelonwa wach maber mar Nyasaye. Wach Nyasaye ngima, kendo wach Nyasaye tiyo. Kowa Power of Jesus Around the World Kisumu. Chakre sadek ginuso kinyi, nyaka sabicho nyango. Chop mondo wapak Nyasaye kanyakla. It's the World Cup season. Ni wakati wa mashabiki kushinda zaidi. Cheza mechi za World Cup on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Tumeboost odds zetu. Place your bets on the World Cup matches on shabiki.com and enjoy big winnings. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Pungua. Nini endelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi ala lajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku saa hii. Lugha tiso, unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote, na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Komiti manono som CBC ochiwo report ma awiye ka achiel weche eneo ni klese junior secondary ogere skunde primary. That His Excellency the President appoints a tribunal to deal with the matters in accordance with Article 251(5). Komiti mar chike manenono commissioner sangwen mag IEBC koro dwaro ni jatend piny uchuga put mabiro nono commissioners go. So Ramogi TV itakuwa itaweka hafla kama hii kila miezi 3 kaka achiel kuom yore mag dhialo higa achiel nyaka ne chake. Ramogi TV ne obago chenro mar thieth ma onge chudo Kisumu kendo chokore kanyakla gi jopiny. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wawacho machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo weche mag pimruok mondo mi ng'ato ong'e chalne. Iwacho kata ni gi odiochieng' ma kawuono iwamedo paro ne ogandawa mondo mi ipimri ing'e kaka ichal. Nikech seche ma isepimori no to biro konyi mondo mi ing'e kaka iwuotho kaka ndalo medo sudo. Kute mag ayaki nofweny higni mang'eny mokalo mana kaka nisewacho oingo 30 to iyudo kaka cha bende yath kata thieth no chako kamoro to nitiere kaka wasebedo kwa wuotho kuonde mopogore okange mopogore opogore e weche mag thieth. Mulo mana matino kang masegoyo kaka piny Kenya e yath kata e thieth mag kute mag ayaki. Kamano okang wasegoyo mang'eny e thieth mar kute mag ayaki gi. Kendo king'iyo tinyalo neno kata nyinge no kende. Gimomiyo nochake ni ayaki nikech nong'e ni en tuo ma yako bang. Kodonjo to yako family mo yak dala te. Gweng nzima ne dhi ka kinyalo paro ndalo machon
nitiere gwenge mane nyithindo neno ng'adonga kiete nikech tuo kan odonjo to en tuo mane yaka dhano te man kanyo to bang' mano yedhe mag ARV nochako biro e gwengewa kendo ne gichakore lakini mano kuongo biro ne nigi side effects mang'eny iyudo ka ng'ato ne tiyo kodgi to yudo dalili mang'eny mamiyo kata tiyo gi yath bedo matek nikech iyudo ni ituo kendo yath be kitiyogo to medo tuoyi kendo miyo to loko dendi ng'ato iyudo ni unya kata duwenyi ka en ng'at ma ing'eyo nikech appearance mare olokore be nokelo iyudo ni nohinyo chuny inyalo ni chuny ng'ato ok ti maber nikech yedhe mag HIV gi to mano be nomedo lokore mos matinde nochopo kama koro yedhe mawatiyogo sani ok mana ni gionge side effects mang'eny to bende imuonyogi iyudo ni en mana tablet achiel timuonye dichiel odiochieng kendo inyalo muonye sa asaya inyalo neno ni muonye gokinyi inyalo muonye bang' kisemadho chai inyalo muonye gotieno kendo mano achiel kuom gigo mosekonyo e okenge mar temo kedo gi kutegi nigi sani koro en gima yot tiyogo kendo dhano ok ong'eyo bedo gi kibaji kidwa chako tiyo gi yedhe mag ayaki nikech en yath mayot tiyogo bende oonge gi side effects to be koni itiyogo to iyudo side effect emomiyo wantie kaka dakteche wanyalo wilo ni yath mondo wamiyi mano ma oromore kodi nikech gisani achiel kuom ang'eyo weche ma ji bedogo matek ni yedhe gi samoro miyo ng'ato bedo ni kilo ne medore to kata kopo ni mano timore wan gi yedhe moko bende makitiyogo to kilo no ok bed gi mashida mar ariyo gisani nitiere research madhi nyime mana pinywa ma Kenya ka mar temo yudo yath michuoyo mar tuo mar kute mag ayaki michuoyo kendo en research madhi nyime ma ong'eyo bed ni higni 2 korumo to wan gi direction kendo ji omed mana rito nikech en achiel kuom gigo ma joma odak gi tuo ni penjo ni to yath michuoyo bang' dweche 2 ni eto biro chopo irwa karang'o gisani pod ok oyudre ni ji te nikech pod itimo ne research to ko chopo ni to kata wan wabiro London kokalo through Ramogi TV mondo wanyiso ni koro intie mondo ng'ato ng'e kama onyalo yude yedhegi mogik bende iyudo ni tinde ji iornegi kata mana SMS maparo ne mondo ng'ato dhi okaw yath mano lokruok mano achiel kuom lokruok ma wasebedogo kendo kang' mwasegoyo e thieth mar kute mag ayaki gi erokamano nyatogi laksechegi en ang'o kata weche mage monego bed ni wamedogo e tum wasewacho weche mag pimruok mondo mi ng'ato ng'e chalne wasegoyo weche mag kapo nono ni in ng'ama miyo idhi nyuole klinik mondo mi ikony nyathini kik nyuole kod kute mag ayaki nikech gik mwantiere ni e hik 2022 ok nyal bedo gima kare kata matin ni pod inyuolo nyithindo kod kute mag ayaki to klinik nitiere weche mag testing nitiere ote mane bende madiher mondo ichiwne oganda wa kotenore kod lweny mar kedo kod kute mag ayaki achiel kuom gigo ma aparo ni nyalo konyo mondo wadhi nyime gi kedo gi kutegi en ni ong'endo bed ni wan gi muolo ne jogo moyudo tuoni especially ka gin joma tindo ka wagolo stigma kaka waluonge gi dho kisungu kendo wagolo ji kik bed ni akwede kik gibed akwede ne jogo modak gi tuo ka kwede ogol tibo yudo ni bedo mayot mondo ng'ato odhi osiptal mondo yudi achiel kuom gino mamiyo thieth bedo matek en ni akwede ng'eny momiyo kata ng'ato dwa dhi kawo yath ok odwa kawo yath but kamodake nikech ji biro dwa ni kipo ni dak Siaya tibiro kawo yath Kisumu kawo yath Homa Bay kata koro ji wilore kamano en nikech weche mag akwede kendo weche mag akwede ong'eyo dok chien nikech tuoni en tuo ma kwadwa ni mondo watieke nyaka jogo te man gi tuoni bede yath eka wanyalo tieke mar ariyo machielo kuom gigo mwanyalo timo mondo wamed kaso tieko tuoni en ni jogo matiyo gi yedhegi ong'eyo bed ni ji medore paro kendo ji medo bedo gi paro mar ni yedhegi ok ong'eyo bed ni ng'ato koso mondo ki ng'ato develop resistance kech ing'eni ka ng'ato tiyo gi yath to dhi oweyo nus samoro ne odhi kajolemo kata odhi kumoro to ng'ato dhi omiye mawaidha tofauti awacho ga ni lemo ok gima rach to sami tiyo gi yath kata idhi lemo ong'endi dhi nyime gi yath kopo ni ilemo owach ni tuoni koro iongego kuong idhi e osiptal ipimane kendo ni be tuoni osewuok e dendi kapok iwe yath nikech nitie dhano mang'eny ma osewe yath e kore ka giparo ni koro tuo wuok kuomgi to bang'e giduoka koro tuoni osebedo matek ma koro kata yedhe ok owinji
Apa ni mano en point manyaka oganda wange maber. Lemo ber kendo ber ndi tiyo kod yedhe wa mag nyaluo ber kendo ber ndi mani kosepimi moyude kod kute gi toche choma kod yath tir mondo ngimani obed maber. Mana kaka ileronwa ga odiochieng dakteche bendo oseleronwa mang'eny ni seche moko imuonyo yath maber kata ki imuonyo tiweyo imuonyo tiweyo dendi biro bedo resistant ma yudo yath mabiro konyi koro biro bedo matek kata wang' wachako bedo kod chandruok nikech ngimani en gima nyaka irit okang' madwarore. Wamule seche ma ng'ato oseyud kod kute mag ayaki oseyudo kaka otiyo kod yath weche mag chiemo ka nutrition gimomiyo ma abende nyaka wamula godiochieng' ma kawuono nikech ng'eni kawuono en World AIDS Day koro wadwani wamule kamatin mondo mwayud kaka wanyalo konyore kaka oganda. Mana kamano ya nutrition en gima muhimu. Chiemo dhano chamo ka dhano te koda in gi kute mag ayaki kod ionge kode ng'ato nyaka chiem maber eka kinga mar dendi bedo ma strong kendo ibedo kidak ngima maber kendo tuo bed ni nyalo inyi mayot. To jogo modagi kute mag ayaki gimokwongo ni nyaka oti gi yath. To sama itiyo gi yath nyaka ichiem maber eka yath bende bedo digested maber kendo tich ne bedo mayot e dendi. Yath ok mi dendi bedo ni teko mar yath oingo dendi. Omiyo teko mar yath nyalo ingo dend ng'ato. Teko mar yath nyalo bedo ingo dend ng'ato nikech samoro ng'ato ok chiem koro sama odhi omuonyo yath tiyudo ni dende dwaro chiemo koro dende dwaro madini. Alafu yath bende ing'eni nyaka bed metabolized ni yath nyaka regi e dende. Koro kionge gi teko kendo ionge gi sukari moromo e dendi kendo ionge gi enough nutrition tiyudo ni rego yath ni bedo matek kendo dendi winjo pek mar rego yadhni. Gimokwongo ni ng'ato nyaka bed ni ochamo fruits maber kendo ochamo vegetables maber. Olembe kod alode. Exactly. Koro mago ka ng'ato tiyogo maber ing'eni ng'eny jowa kuone miketo maduong' kasa lot iketo mana moro kana matin kata lot ok ket samoro to kapo ni ringo yudore dichiel diriyo to en bimede kanyo to gik machalo kaka olembe iyudo ni dhano ok tigo maber. Alode winyo tije mowacho nyaka ni gin dhogi ok tiga alot to magi gik mamedo teko medo dendwa bedo gi teko kendo dendwa bedo ni nyalo tiyo gi yath maber. Koro alode especially mag nyaluo nyaka wamed tiyogo maber. Olembe bende ber ne del ne jogo modagi kute mag ayaki. Kaeto kik wil daktari keto weche mag pi modho bende. Kamano nyaka ibed rehydrated. Sama itiyo gi pi maber ng'eni dendwa ng'enyne en pi. To yath bende mondo ringe dendi oringo mana kokale remo ng'enyne en mana pi. Koro pi be nyaka wamed modho maber timodho pi maler eka dendi bende medo tiyo maber kata kaka imedo tiyo gi yedhegi. Nikech bende samoro kata ka pigno ok ler to pigno bende nyalo keto ni kute moko dendi ang' no chako kelni tuoche mamoko to already wakedo kod tuo machielo cha kichaki medo moko ok nyal bedo maber. Omiyo pi mimodho nyaka bed pi maler en pi mochwaki to kapo ni ok ochiwake to nyaka bed ni okete yath. Daktari ote mane madichiw kotendo kod odiochieng' ma kawuono ne oganda waduto te manyalo bedo ni nitiere kod kute mag ayaki kata maonge kod kute mag ayaki nikech ing'e iwacho ga ni piny ka gima luorore kama samoro nyalo bedo ni ionge godo to nitiere gima nok iwinjo to kitimo maber tipo ka kendo iloko komi bede. Ne oganda waduto te maneno chenro ni kamoro amora ma gintiere. Gino manyalo gombo ni anyis joluowa en ni achiel kuom gino manyaka wabed go gi ng'eyo gi paro ni kute mag ayaki en gino ma thiedho tinde osechopo okang' ma ithiedhe maber kendo ng'ato dago ngimane maber kendo onge ni ngimani bedo machiek. Kichako tiyo gi yath chon ka kudni gi poko obedo ni kwirigi obedo matek sana e dendi to ok ibi bedo ni teko mar kute mag ayaki gi inyo dendi. Mar ariyo agombo paro ne jopinywa ni weche mag akwede mag tuoche mag ayaki ong'eyo dog chien. Ing'eyo Ruth ni achiel kuom gigo mok inyal neno ka ng'ato dhi kata liel ni ondik ni ng'ano notho gi tuo mar ayaki ok ibi neno kata neno ok wachga mago ibiro ni ng'ato notho gi kansa timane mikuong lani kata kapok ichopo e gate kata ng'ato ne nigi malaria to tuo mar ayaki ok inyal neno ni ng'ato nyalo wacho ni mane gima notimore nang'o nikech tuoche mag akwede. Ong'endo wadwok stigma chien kendo wamed embrace jogo man gi kutegi mondo gi feel part of the community kendo ka ng'ato dak kamano to bedo gi mijing'o sama otiyo gi yath ok obed ni en ng'at mopandore to kama ma otimore to complications mabiro from nikech advanced HIV bedo maonge. Mane gima gombo mondo anyis jopinywa ma kawuono
kendo bende jogo maonge gi kute especially jogo matindo med ritore mondo wageng tuoni mondo wamed tieke kulingana gi ka WHO wacho ni dwaro ni mondo 95% of the people man HIV obedni tuoni otiek kuomgi. Awinjo kwache ga 95. Konono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye? Inyalo yuda gi Sani Hospital mar Avenue boma ma Kisumu ka. Mana kaka iwinjo no mano en Dr. Joe entiere chenro mar penj laktar tarik 1 ka waingo odiochienga kute mag ayaki kata odiochienga ayaki e piny mangima wadendo kacha ni World AIDS Day. Ne in jahera mar chenro ni akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende to daktari owacho ni kik iwil ni nyaka ing'e chalni eka inyalo ng'eyo kaka inyalo wuotho. Kapok atieko chenro ni dakawi e thuolo makende mondo agone johera mar chenro ni erokamano makende mano biro e medical camp odiochieng' ma kawuono Victoria Primary School. Ne wantiere kod oganda mathoth matamre gi nono wawacho ni erokamano. Ne wantiere kod oganda mowuok Migori, owuok Homa Bay, owuok Siaya, ne wantiere gi moko mowuok nyaka Mbita kendo ne en ne wantiere nyaka gi moko mowuok nyaka e chuny boma ma Nairobi. Tok mano kende ni lakteche mano kaw thuolo gi moti odiochieng' mangima kachiel kod nurses erokamano makende. Ne partners wa josir lwedo mane wachung' godo erokamano mathoth. Nyasaye mondo mi omed gwedho. To wi ok nyal widh kod staff mar Royal Media Services kamoting'o jopicha, kamoting'o joduol, kamoting'o aduoko erokamano ne ji duto te mag Royal Media Services mabende ne wawuok godo kuonde mopogore opogore mondo mi chenro ni obed kanyakla. To wi ok nyal wil kod producer mara iluonga Chichani Perpetua Okoth mabende noketo chenro ni mochoko kanyakla. Wi ok nyal wil kod director na Philip kachiel kod Bob kachiel kod bureau chief ma Kisumu Alan Obiero aduoko nu erokamano makende. Basil Ndege erokamano, Madam Latifa Mbunjiri erokamano. Mano en programs director mar Royal Media Services. Migosi J Bonyo waluonge kacha ni senior erokamano ahinya, asante sana. Ok anyal luongo jite matie kiacho ni erokamano ahinya. Kwa luongo medical camp machielo ageno ni bobiro nikech ngima en mwandu nyaka ing'e kaka ngima ni ber. Oriti masani.